Ma chuma kamoro bet nodolore. Kata kamano, wan bende wan mana dhano. Kata kamano, med mana oro ote mari kama chuok mokalo. Ok aneno penjo, mana wach mar pesa ni mano ok ogedore e wach mar pesa gi siasa e wach mar manyo ker mar piny Luo. Ng'ato oro ote ka wacho ni kaber to tim public participation, okaw pach joluo te. Inyalo paro VOJ. Mokwongo erokamano ne jowinjo gi joneno momiyowa puoch gi pak kwawacho ni watimo tich maber. Wan ka nikech gin. Kendo wago erokamano kabisa. Kwaduogo e wach jodongo, pesa kod siasa. Inyalo paro ndalo moko ne wawacho ni mondo gir jodongo ni iluongo ni Council of Elders obedie ma jadong jaduong' kata ka ker margi ma giyiero nyalo chomo jasiasa tir to kwere ni timo marach en ka josiasa gi onge gima miyo jodongo gi. Obedo agulu ma ng'ato ang'ata nyalo kete gimoro tikete mok ni kisekete tang' nidhi kuro ni koro idwa berori. Ikete ni ikete gi chuny maler, ikete ni in gi siso to in gi gombo to gin gi hera ni jodong Luo nyaka bedie maber mar konyo ang'owa ogandawa. To kaka okete kaka pod en ni, to pod siasa bro mana donjore. Mana penjo ma penjo mokwongo ni to ka nyasi olosi to nyasi ni josiasa emofukgi gimoro owuoke kidhi losi. Pod bede matek mondo ijaduong' in ruodh goro in ker mondo isiem wang' jasiasa manotimo ang'owa manojoli. Bedo matek nikech bende wang'eyo ni jaluo bende wacho nang'o mithiedhe magawi. Chero mithiedhe magawi. Bas. Jasiasa bro koni oo ndalo mane idwaro ndalo mane ionge go to nisik itimo ang'owa iliethori ibiro idwa nakony. Sani to koro adwa ni isidh ogudu monade madhi alar komno to koro igero na gero. Emomiyo nyaka bedi, emomiyo awacho ni nyasi mar piny Luo ber. To nyaka bedie sustainability mare. To sustainability ni kik bedie ni counties wa ema donje ofukgi to golo pesa tidhi los godo nyasi. Ni josiasa ema golo pesa gi tidhi los godo nyasi. Obedie gimoro manitie agulu moyaw mikoni ng'ato ang'ata manya bole gimoro to bol. Tibro yudo ka ogandawa mang'eny bro timo ang'owa bro golo. Nitie ji manigi chuny mar oganda Luo ni ma kata kokeyo to koni ah anto odumba gunia ariyo we ausi adhi atim ang'owa asir godo tich ma jodongo tiyo to jodongo gi be nyaka gidogie chien mondo ging'e ni to tijgi en ang'o. Tijgi en tij berruok gi josiasa, en tij ladhruok kuma josiasa nitie, koso tijgi en mar miyo oganda yo maler. Emomiyo Nikech ka josiasa omiyi pesa ok dibed gi chir mar siemo wang'e sama obano. Tisiemo nade ting'e ni tok kisesiemeno to Freji chot. Freji ochot. Emomiyo nyaka walokane paro, emomiyo mbaka, emomiyo awacho ni ageno ni piny Luo ni dhi bedie mbaka malach mondo wang'i ane ni to jaluo nane weche mag somo, weche mag thieth, weche mag pi maler, weche mag dongruok. Ang'o gang'o? Nitie gimoro madhi mbele e piny ka e miluongo ni SDGs. En gi pillars mage. Nyaka wapenjre ni to kaka oganda pillars mag SDG Sustainable Development Goals wadhi go nade? Nikech mane kaka sani pimo dongruok mar oganda. So gin gik ma dongruok ma loch gwenge wanyalo timo ang'o? Nyalo kelonwa. Koro bro bedie maber ka nyasi mar piny Luo ni owuokie gi weche mamoko mabro konyo ogandawa, ok mana ma ji bro neno to koni ng'ane jogi ema noyiero. To kata ma ker moyierno odhi obedie piny gi group moro mar nyandiko gereja. To giwacho ni un jodongo wetewa wan oganda achiel. Ere kaka dwariw paro mondo wawuoth kanyakla mondo wang'e ni ker mar Luo en ma to en ker ma ji te orwako to en ker ma gima owacho to oganda winjo. Ok en ker ma ka jasiasa okone ni adwa neni Nairobi To koro eka okaso ji gi simu noluonga Nairobi to kaka adhi onge. Ng'ato ang'ata madwa neno ker dhi e ofis mar ruodh piny. Ker ok onego bed ni en koro chiepo gokinyi to en e break.